Pogruok e paro koro medo nenore e kind kweth mar josiasa mag UDA kod mago mag ODM e gwenge ma Nyanza kaluwore kod tend jatend piny Kenya William Ruto. Josiasa ma otenore kod ODM seyo Kenya Kwanza kuom koso chopo singo mane gichiwo ne jo-Kenya ahinya to mano mar duoko pek mar ngima piny. Pogruok ma kamano nenek e yik mar Siza Handa e kar od bura ma Bondo County ma Siaya kama jotelo motenore kod Kenya Kwanza to noramo ni sirkal itawo maber kendo gigo mane jatend piny Kenya osingo koro nenore. Please tell William that the people of Kenya are starving and tired of high cost of living. That the people of Kenya are tired of high taxes. That the children of Kenya who need to go to school are languishing on the roads because they've been sent away from school because they do not have bursary. People go to politics for resources. And I want to ask of the CS and the PS who are here, in honor of Caesar, when the PS, Dr. Ramogi, Sabika police, kawe nyitida bichka, mondo wapari ego Caesar, gejo dalagigi. Classification meeting moka, ni jok moko jo Ruto to jomoko jo Raila. Oyo, kata jok mineno nyithindwa mineno wacho ni jo Ruto gi. Ere ng'at ma ng'at Ruto ka, kikawo Karoli, mano ng'at Raila. Ma Raila moting'o kilo malo. Kikawo malo, ngamokelo malo. Kikawo monogolo. Temni kose yier jotelo, we must allow them to work. His Excellency the Governor Siaya, nche jo Siaya ose yiero. We must allow him to work for the people of Siaya. Kopo ni ng'ato wach, we know what to do. We are to do anything between now and 2027. It should be politics of the economy so that we sort out the challenges facing the common mwananchi. When it comes to 2027, because we do elections every other 5 years, we will go back and do our thing. But as we speak, let us be united in addressing the challenges facing the people of Kenya.